team mar Kenya mar jotugo mantiere bwo higni 17 mano Junior Stars nodhi nyime gi orako motelone tugo ma idhi bagi odiechieng' makiny mar laro thuolo mar adek e Sakafa mano e kindgi kod tim mar Ethiopia. Timbe ariyogo nolo e tuke mokalo ka koro odong' mana laro thuolo mar adek gi mar ang'wen. Jaloch e tukego dhi chung' ne Afrika ma ugwe gi mano bende madiere e tuke mag AFCON ma higa manyien. Kenya pod nigi thuolo mano mar ng'ado otiko mar AFCON ponono ni gidhi loyo Ethiopia. We all have one goal from the first time we came in this tournament. Our aim was to qualify for the AFCON, and we believe as a team, we believe as a players, as much as we didn't book that ticket in the finals, we still have a chance to make it tomorrow through third playoffs. So for us, we are up, the team is on, and it will be a good fight tomorrow. For us, it's a big motivation from the boys on the technical bench. Yeah, we played them in the group stages, and it was a good fight from the boys.